Migosi Willis Onyona kwayo jodak ma Kisumu mondo odhi okaw kipande mabende ne gi apply e apis kowacho ni en kod kipande mathoth mabende wegi pok okawo gi sani kata obedo ni chenro no ero matimo ndikruok kaka jogo ombulu to dhi nyime kor gwenge ma pacho kaindi. Koloso kod od fwambo marwa mar Lolwe TV, Ruoth Onyona bende owacho ni gin kaka ruodhi gisechako wuoyo kod rowere mondo oket kwe e kinde gi eki mag yiero, kendo bende kik giyie kata kik gichiw thuolo moro amora ne josiasa e pacho kaindi mondo oti kodgi e yorno ero ma ok owinjore. Adwana lose wach mar kawo kura. Jowa ok osetimo maber kabisa kawo kura. Wakwayogi ni ndalo mag kawo kura dhi rumo, to kik warit ni dakika mogik eka wadwa biro kawo kura, nikech mashinde wa be samoro ok bi yie kawo kura e dakika mogik ne yo maduong'. Mogik anyalo lose wach mar security mar Kisumu town. Generally wasebedo maber nikech pod ok wabedo gi incidences maricho mag insecurity. Jowa bende osebehave maber, wasebedo kwaloso kodgi as much as ni nyo waonge barazas kaluwore gi weche mag COVID, but nitie kaka nyo waloso kodgi through kaka koro waloso kodu ni to umiyonwa gi wach. Koro wakwayo ni mane gima mondo dhi mbele. Koro magi gik ma anyalo wacho sa. Jogi osekelo ma kata wan be gisemiyo wache ni ma already wasechako wache ma kata nyoro nyo ane kanisa mana achiel kuom gik ma nyo wacho, nikech wadwaro ni mondo ji olosi to ji owinjre. Ta e Kisumbwa ka en achiel kuom kuonde ma bedo ga matek mogik, nikech ng'atwa ni en ng'ama ka iye owang' to kwe be tek. Koro nyaka wachak loso kodgi chon mondo kik gi nywandwa dakika mogik. To wang'e ni yiero ni odhi bedo yiero ma iye tek, to odhi bedo yiero bende ma kok wachako pango magi chon to nyalo njawowa. Emomiyo ineno ka wachako kelo mano ma wan ruodhi kaka joma ni piny. Sani gima duong' mwalando en ni ok wadwar koko, wadwa ni ji olosi, ji owinjre, ji owach gimoro achiel. Ka chwanyi wabed kodi walosi, kok wanyalo loso ji ariyo, wadwar ng'at mar adek oketwa mondo walosi mondo kwe obedie kapok seche ka ochopo. Kech wang'e ni kochopo higa manyien samoro wanyalo bedo gi tension ma mondo ji obed kata piny mondo olosi ok nyal bedo mayot. Tiwacho bende ni kichako gimoro last minute to kiyot mondo ifaulu, kichako chon ber moloyo.